E kar chung' od bura ma Alego Usonga ywago mudho mokwako gweng'no kaluwore kod onge mar sitima, gino ma giwacho ni thiro chenro maggi mapile. Jopiny go onyiso luoro margi mar wuotho e seche mag otieno kaluwore kod luoro mar arita margi ka koro gikwayo bad migawo mar Kenya Power mondo oruw chenro mar keto sitima kanyo e kinde ma piny owacho dhi nyime kod tudo sitima e mier. Magi biro bang' jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi yango ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 2.2 ne tudo sitima e miere mohingo 250,000 e kaunti ma Siaya. Bedo e mudho kuom muda mang'eny kabisa. Koro kane stima obiro ma ma nobiro mogik mar last mile nogik una kachande to ne wapenjo ni ang'o miyo wan to ok obinwa koni to wabe wan mana jo Masumbi sub location. To nyiswa ni gino nobiro mana Una village. Kama wachung'ie bridge kacha cha, king'i loka kachande, ema pol nogikie gimoro 100 meters from bridge. Koro ne warito bi nyaka sawa notimo nadi? Nochopo. Chandruok mwaneno kaka stima onge kae, wanie mudho. Kata gotieno kata kiwuotho, ng'ato chalo kata deyi. Kata area ma kae kata gine jo welding, gik moko kaka cyber gi bende en gima gidhiro mwanwang'o. Midhiero mwaneno ka stima onge kae, waneno gik mang'eny since independence. Wan kaka jo gold, nitie kaka stima konyowa yore mang'eny. Wanyalo konyowa e go pi, kwagolo bugni kaka wan jo miner, to kendo ginyalo onyalo konyowa e gik mang'eny kabisa niwach kae wariwo goldi to wariwo nyaka farming. Watimo farming samoro igombo kata ni mondo ipidh gwen.